narwako chenro mar Okeyo Marach. An wuod bin Benson Bartholomew Chakawa Mbasu. Ada wuoyo wach kinyosi, nyiri matie kinyosi. Okeyo Marach, utiyo maber kabisa. An nyocha bukra dhi kinyosi. Nyocha yudo ka wiya ni ogar matin kwa wacha ne wadhi olos nago. Adonje kinyosi wuoyi notiyo kuoma, wuoyi notiyo wiya. To ka otieko, to anapani mondo achudi to ng'isa mani ingia kwa hiyo room. To kendo room mane kendo. Room no adhi ayudo ka nitiere madam marita to madam no okawa to ng'isa mani bedi kan. To kawa oketa e sink. Kikwato gimoro e wiya kanyo ni shampoo. Keni macha shampoo ko an akia gi kata. Awinjo mana ka konya madam ochako mulo wiya. Madam ochako mulo wiya. Daka matindo madam osegonya nanga. Nanga ni nus. Madam do chwada massage. Madam osoda massage, madam chwada massage mapo mani an Jerusalem. Koro winjo ka massage ri dremo. Yawa. An tinda brili doga diri ya juma. Diri ya juma. An kata kaja odongi sana kowe to kakowe. Ana diri yedo. To Okeyo Marach, lakini nyi kinyozi. Tero uru maber ya. Owi nyitie kako jo manigi mon.